Osiepwa Jehova ma jahera, kidi ma jogedo dagi, to emoloso ngimawa, kidi ma jogedo dagi, to emoloso ngimawa. Iluonge ni Nyasaye. Apako nying Nyasaye motimonwa ng'wono maduong' e okinyi ma jaber mar tich abich ma kawuono. Nyasaye nolong'o owinjo pako kendo owinjo dendo. Otimonwa ng'wono maduong' ka onge gimoro malong'o maber ma wasetimo mamiyo wayudore kendo mondo wawinjre e weche moko mathis e okinyi kapok wawuok. Nyasaye nober adiera. Agombo ni mondo kama intiere bende ipake kendo igone erokamano. An mawuoyo kodi gokinyi ni, Nyasaye Maratego otima mondo abed gir tije. Nyinga Pastor Bernard Otieno. An wuod jaduong' moro ni John Owiso Ore ma jakochia ma Kamenya. Nyasaye Maratego ma jang'wono notimona ng'wono maduong' mar warruok e gweng'wa kendo e thurwa kono. Sama magi ne timore, an bende mana kaka jomoko kendo weche maricho kod timbe mok ni kare samoro nakale. Be emomiyo Nyasaye notimona ng'wono mondo oluonga e nyim oganda mondo abed nyathine kamili, eka nomiya tich mar tiyo e ode bang' olona warruok mang'ongo. Nomiya teko mar Roho Maler kendo nosiemona tich yalo wach. Kawuono ka an e nyim piny kendo e nyim polo, tatiyo tich ma Nyasaye nomiya kendo nasingora kod Jehova kama igola e bor kendo duong'. Anatini kamiyo nyingi duong' kendo anagoni erokamano pile ka pile, anayal wachni miseketo e chunya. Mano e gima okela kawuono gokinyi mondo awuo kodi in minena kendo in miwinja. Nyasaye ber, Nyasaye duong', Nyasaye noromo, owinjo pako kendo owinjo dendo. Adwa ni mondo ago erokamano ne jo Lolwe TV momiya thuolo mondo abedi achiel kuom nyithi Nyasaye matiyo tich Nyasaye e studio gi ka. Nyasaye no mondo ogwedhgi mang'eny, Nyasaye no mondo orit Sam Okelo gi Nico Okelo gi nyithi Nyasaye mamoko ma gin godo ka, kamoting'o Hans gi timne mag jogo picha matiyo tich malong'o mowinjore. Akwayi mondo ibolri e nyim wachni mondo inwang' gik malong'o ma Nyasaye oseiko mondo otimni sani. Be adwaro ni ago erokamano makende ahinya ne nyithi Nyasaye moko ma chunygi osewalonegi kendo osenyisogi ni nyaka to gichung' kod injili mar Nyasaye. Chunya mor kodgi ahinya, gisemako bada. Erokamano, erokamano ahinya, erokamano ahinya. Adwa ni mondo ago erokamano minwa maluoro gi chunya iluongo ni Mary Abwao oa Pap Olengo Alego Komenya. Mamana erokamano, Nyasaye mondo ogwedhi kuom chung' misechung' godo injili kuom ndalogi duto. Adwa ni mondo ago erokamano ne mama Eunice Matunga kata mama Safi mantiere Kabondo Ramba Kadongo kanyo. Mamana Nyasaye mondo ogwedhi mama Eunice Matunga mar Mama Safi Hotel. Nyasaye mondo umi, Nyasaye mondo oriti kuom tich matek misetimo. Adwa ni mondo ago erokamano ne wuoda kuom injili mosetiyo injili kanyakla koda kendo pok oweya Dan Owade ka nitiere gi jaode ma nyar Imbo gi nyathigi miluongo ni Kevin. Gintiere kobudho kanyo Seme. Nyasaye mondo ogwedhgi ahinya, Nyasaye mondo oritgi ahinya. E yo makende, adwa ni mondo ago erokamano ne mama Lilian Mok Riek. Nyasaye mondo ogwedhe kama entie e piny Amerika kuom tich matek mosetiyo. Owadwa Hannington from South Africa, in be Nyasaye oting'i malo kuom gik malong'o misetimo ne Jehova Nyasaye. Adwa ni mondo ago erokamano ne mama na maluor ahinya, Mrs. Akinyi Obonyo, ka entiere Oyugis. Aluonga ni min Oyugis. Mama, erokamano, alamo ni weche duto Nyasaye nogwedhi. Jatich Nyasaye James Eliakim mar Roho Kwe Madhare, wiya ok nowil kodi kuom tich matek misetimo nikech Injili. Jaote Philip Anei mar Israel Church of Africa area ma Lambwe Mbita en bende Nyasaye mondo oting'e malo, Nyasaye mondo oting'e malo kendo ogwedhe e yore duto. Wadwa Michael Otieno Masiaga mar Rehema OVC Dandora, in bende wiya ok nowil kodi kuom tich matek misetimo. Sechung' gi Injili kuom ndalo marabora. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya, Nyasaye mondo oriti. Wiya ok nyal wil gi famili mara kamoting'o jaoda Mary Atieno. Mama maluor ahinya gi chunya kuom ndalo mathoth mosesiro injili gi famili mara te. Nyasaye mondo ogwedhgi mang'eny, Nyasaye mondo oritgi, Nyasaye mondo otelnegi. In bende adwaro ni mondo agoni erokamano kuom tich matek misetiyo. Ok adakwan ji duto, to gin oganda mang'eny mosechung' gi injili. Chunya mor kodgi ahinya. Erouru kamano, erouru kamano, erouru kamano. Nyasaye mondo ogwedhu ahinya. Pod alamonu pod achung' kodu e wach moro amora kendo gimoro amora mantie aweyo e lwet Jehova. Nyasaye biro timo, Nyasaye biro gwedho. Bende in minena sani, aketo nambana kanyo. Ka wach moro dipo nono ni nyalo gajoreni kidogo, to thuolo nitie mondo igo kanyo. Kendo ka igoyo, wabiro winjore, wanago mbaka, wanalamre Nyasaye. Anang'adni rieko kuom gik monego bed ni itimo. In ibed ang'eyo ni in ng'at Nyasaye, ibed ing'adna rieko kendo ilamna Nyasaye mondo injili ni eri odhi mbele. Bende wiya ok kuodi ka ok awachoni ni neno gweth imanyo kendo gweth itiyone. Mano jok mosetiyo Nyasaye te ok dhi kayiem nono kendo ok ywag ang'e. Namba maketo kanyono yeyea mondo iti kode yore duto. Inyalo ore sadaka mari, inyalo ore chiwo mari, inyalo ore gimoro amora midwaro mondo Jehova oting'i malo kendo Jehova no mondo ogwedhi. Nyasaye maratego mondo umi, Hosana mondo ogwedhi. Ka wantiere e Lolwe TV, wahero TV ni nikech ang'owa? Maa en marwa kendo en mar joluo. Nyasaye maratego mondo umi. Kapok asomo wach moro to chunya nyisa mondo akwayi kama intiere goga chongi piny mondo walam Jehova. Kibolori e nyim Jehova inwang' gik malong'o ma Nyasaye oiko. Akwayi ni mondo igo chongi piny kama intie. Hosana ratego Jehova Nyasaye. Erokamano Jehova. Erokamano Nyasach polo kod piny. Chunya ogeni mang'eny. Aseneno badi. Ayie ni initie. Hosana in emiromo. Ruodh Muma onge jal madwa pimi godo. Onge Nyasaye moro mosechungi ma ji nyalo lamo, makelo dwoko, makel chuny mokue kipimo kodi yaye Nyasaye. Joma nopiem kodi duto, nyiseche moko mane olos gi lwet dhano, mane oketi ni mondo olam, nolal nono. Hosana ito pod initie, pod ingima, pod igwedho, pod iting'o malo, pod ichango, pod igwedho. A Jehova, gwedhwa kawuono. Ing'eyo mama, ning'eyo jaduong', ning'eyo kijana, ning'eyo nyakoni. Jehova, aketogo e lweti, itimne ng'wono kendo itimne gik malong'o mowinjore kod ngimane. Ing'eyo dwaro mar chunye, in ema inyalo chiwone, in ema inyalo miye, in ema inyalo chopone, in ema wageno kuomi, in ema isemiyo gik malong'o. Yaw paro malach mar nyithindi mondo owinj wach manade miseiko kawuono mondo wayud godo gweth makende. Alamo ka yie gokinyi ni ok inikud wi nyithindi to iiko dwoko malong'o momiyo chunyu oduogo. Hosana, erokamano. Ting'wa malo sani, ok wachuno gik ma wakwayo to asayi dwaroni mondo otimre kuom yie e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. Agombo ni in bende kama intiere iwachi kendo wariwre kodi e god Nyasaye ni amen. Adwa ni mondo asom wach moro mondiki e kitabu mar Tich Joote ochiko matindo 13, 14, 15 kendo 16. Ndiko madwa somono wacho kama: Anania nodwoke ni, Ruoth, ji mathoth osenyisa wach ng'atni, kendo kaka notimo timbe malich mang'eny ni jogi man Jerusalem. Bende osebiro Damaski gi teko moyudo kuom jodolo madongo mondo omak ji duto moyudo kaluongo nyingi. To ruoth nowachone niya, Dhi adhiya, nikech en ema aseyiere obed jatichna mondo mi ogendini ma ok jo-Yahudi kaachiel gi ruodhi kod jo-Israel ong'eya. An awuon abiro nyise masiche duto ma obiro yudo nikech an. Wach madwa wuoye kawuono iluongo ni luong kod yiero. Luong kod yiero. Mano e thuon wach madwa ni mondo awuoye sani. Kendo agombo ni in minena sani wabolre e nyim wachni kanyakla mondo wakaw wach malong'oni mondo ogwedhwa. Ineno, sigana masomo sani ni wuoyo kuom jal moro ma samoro an kod adiera ni isewinjo nyinge kendo timbe ma nyo timo bende isewinjo. Weche ma nyo wacho bende isewinjo. Gik ma nyo timo maricho kosando Jokristo bende mano achiel kuom gik ma kiwinjo nyinge tiparo mapiyo. Iluonge ni Saulo. Saulo jatelo maduong' e sirikal mar jo-Yahudi. Tich maduong' moketi e lwete en mar ketho injili mar Jehova. Kendo kamoro amora mowinjo ni yale wach Nyasaye, okawo teko kuom jotelo madongo kendo ka en gi barupe momiye malong'o ma koro kuma idonjonego onge. Obiro moruchi, mokethi, monjawu, modu wach maber miyalo kanyo. Kata kamano, chieng' onogo owuok mondo odhi e piny Damaski. Omanore gi jorito madongo kendo oganda ni e ng'eye koidho geche mag lweny madongo moidhoga pile. Owuotho ka en gi chir, farese giro, idhi maki jo Nyasaye mayalo kendo chiko itgi, malando kendo wacho nosana oromo, Yesu ema nyalo. Kawuono giradogo kendo Paulo miluongo ni Saulo biro. Piny lich, piny tetni, oganda chunygi omoko, giwacho ni jalni oseketho gik mang'eny. Awinjo wach ni obiro e dalawa mar Damaski. Ng'ato ni kono ni Anania osewinjo weche mang'eny ma Saulo osetimo. Sa moro amora ma Paulo kadho to piny tetni ka luoro ohewo piny nikech ang'o? Tije en mar ketho, duwo, njawo kendo nego Jokristo mayalo wach Jehova. Mano omiyo piny luore, piny tetni e nyime, kendo gik malong'o mowacho mamiyo injili dongo onge, e mana gi weche mathiro injili. Chieng' onogo owuok mondo odhi e piny Damaski mondo oti tije mapile. Owuotho kogiro kendo dhi. Teko mang'ongo ma en go omiyo joma luwo bang'e goyo siboi kod sigalagala, goyo ratego ni kode, kendo oganda modagi ni wigi tek ni yalo wachno kendo pile ka pile puonjo wachno kendo chiko itgi ni winjo weche mag Nyasaye. Kawuono giradogo, gidhi romo kod Saulo ratego. Ah, sama ne gidhi kor yo, adwa ni mondo awachni kare notek kapok jateko obiro, kare nolich kapok jal malich obiro, kare noratego kapok ratego odonjo, kare ji noluore kapok jal monego luor ochung'ie nyime. Sama ne gin e kor yo, ratego ang' ochung'ie nyime, ogoye kod muofu, oneno ler olwar e lowo. Winji bunde mane en godo, arunge mane en go, asere mane en go, ne ok okonye, nolwar e lowo te, nolokore tetni, gimochaki kata wachi bende koro onge. Oganda ma en go dhogi omoko, dang'o matimore? Iwinjo gima ne timore? Ratego emosemakogo, iluongo ni Yesu osumba mar jolweny, ratego jalweny mang'ongo mohewe kod teko opak manye godo Saulo odhi kayiem nono ruombore piny nikech ang'o? Ratego ochung'ie nyime. Ratego nogoye kod muofu makoro dhoge omoko kaka ochaki onge. Ler oluore. Osana wuoyo kode penje ni Saulo, isanda nang'o? Isanda nang'o? To Paulo, Saulo wacho, to in ng'a? Kata pok owachi ne nying jal mawuoyo kode, to ler osekier ne jal mawuoyono to chalo ruoth. Opogore ruodh thurwa ka madika matiyone. Owacho to in ng'a masando yaye ruoth? Yesu ratego sano ochung' e nyime jal maloko wach matek ma in go kata bed wach manade Yesu biro loko sani kendo kiyiero wach mwayalo ni tineno gima tek molokore bed maber. Yesu kone niya, an Yesu, an e ratego, an e jawar mar piny, an emisebedo ka isanda. To winji, kata kamano adwa ng'ado ni rieko, wuoth awuotha kaka inene dhino, kichopo Damaski, jal moro ni kanyo miluongo ni Anania. Aseketo weche moko malong'o kuome, odhi koni gik malong'o monego itim. Oganda manyo en go mako bade ok owuoth maber nikech koro en muofu. Ratego osegoye kama nopando rategono, tekone oselwar e lowo e buru kaka ochaki onge, koro mak bade taye. Owuotho kodhi. Ka nochopo Damaski, Nyasaye oseringo mbele. Owuoyo kod Anania, okon Anania, ng'ato moro osebiro kanyo, ringi. Dhiyo mondo idhi iwuo kode, iwach weche moko malong'o, kendo lweti, iket ka lweti kuome mondo chako onwang' wang'e ma nyomuofu chako changi. To kama somo ni, sigana ni, wachona niya, Anania nowinjo wach jalni chon. Anania koro wacho ni Nyasaye, Jehova, jal mane niora kuome ni, jalni, jalni timbene richo, wechene richo, oseketho gik mang'eny, gik mosetimo te wasewinjo, osemako jogi mamoko nego, moko keto e twech, moko sando, moko chwado. Kendo kata ka obiro kama iluongo ni Samaria ka, kata ka obiro kama wantiere ni, kata ka obiro e gweng' mosedonje ni, e Damaski ka, to winji Jehova omanore gi barua maduong' ma jodongo osemiye mondo obi osandwa godo. To Jehova iwuoyo nade kikomra dhi ir jalno? Ah, Osana kone, Anania winji, en ema oseyiere En ema oseluonge, en ema odwa tiyona, en ema odwa loko joga, ok ng'ato to mana en. Mano omiyo abiro mondo awuo kodi owadwa. In mineno sani, warruok mayalo ni ok obiro ni jalcha, in ema obiro ni. Owacho ni karamo warruogni in ema obiro ni. Iwinjo gik ma warruok oting'o, in emobironi. Kiwuoyo kuom chang mama, kata in e osiptal sani, kata ituo ka in e ot, inindo e kitanda mar midekre ka ok inyal, kik ipar ni injilini osebiro ne ng'ato, to in ema changni osebironi, in ema oseyieri, in ema oseluongi, in ema osemako badi, ok nyal machielo. Kata isebet jakuo mangoga mosemaki e jela ma sirikal olorone kama intiere no, Jehova osebiro ni kod warruok mar gony mar jok motwe. Obiro goli kanyo kendo ibiro yalo wach mwayalo ni ibiro chung' kichamo gik malong'o ma Jehova Nyasaye emochiwo, ok ng'at machielo, en mana in. Mindi wachi Jehova, an emibirona. Mindi wache Jehova, an emimanya. Mindi wa Jehova, an emidwara. Miwa Jehova, an emigwedha. Miwa Jehova, an ok ng'at machielo. An maber gi duto isekelona. Mindi go Jehova no erokamano. Kata nong'adi keti ni jachode mangoga, to winji Jehova kokalo kuom rembe biro luoko wechego te. Nikech ang'o? In emoseluongi, in emosewari, in emodwari, in imokeloni gweth, ok ng'at machielo. Iwinjo? Chunya lit kawinjo kaka Saulo otimo gik magalagala, to chunya bedo kod mor ka Jehova wale, oyiere, oluonge mondo oduogi mondo otine Jehova. Teko mang'ongo ma en go mosetimo godo gik marichogo te, Jehova luonge ni in ema aseyieri. Kata jodalau odagi, to Jehova oseyieri. Kata anyuolau odagi, to Jehova oseyieri. Kata piny odagi, to Jehova to oseyie kodi. Kata ok irom e nyim piny, to Jehova to neno ni in ema mondo itine, in ema oseyieri. Kata ni ging'ado keti ma gikwero ni ok inyal, e nying Yesu ratego, in ema inyalo sani. We seri, bende we wacho nanyuolana ka onge ng'at mosedhi malo, in ema idhi malo sani. Bende kik iwachi nanyuolana ka onge kata nyako mosedhi e form 1, in ema ikwongo dhi. Nikech ang'o? In ema Jehova oseyieri. Be kik iwachi ni e dala mangima kang'iyo ng'ama osegero od kidi onge. Winji, in ema igero. Be kik iwachna ng'ama osedhi moyudo digri onge, in ema iyudo. Nikech ang'o? In ema Jehova oseyieri. Iwinjo? Nyasaye kone Samuel, dhi e dala ka Jesse, aseyiero ng'ato, aseyiero ng'ato kanyo, dhiyo, dhiyo mondo iwire kod mo. Mondo obed jatelo mar Israel. Samuel ringo koting'o mo e puga, ng'wech tere nikech Jehova osewacho. Kodhi kuro, oyudo jok ma osekel mondo otimnegi wir mondo gibed ruodhi. Yawuoyi okadho, yawuoyi biro donge. Samuel paro ah, ma to en. Koro ni mondo ool mo motamore kare ok mano. Yawuoyi okadho kanyo wuoyi modhuru madhi abiriyo. Ah, ne ok oyiergi. E kwath nitiere ng'ato kono ma jakwath mathin makwayo mana rombe. Jehova wuoyo ni winjo ring wome ok ang' wanasudi kod nyasi kapok obiro. Ere ng'ama oyier? Daudi ema oyier. En kanye? E kwath. Iwinjo? In mineno sani, in ema oseyieri. In mineno sani, in ema oseluongi. In mowinjore kodi ni, in ema osegwedhi. In minena ni, in ema ochangi. In ema gi teko mar Roho Maler. In ema wari. In ema Ruoth oting'i malo. Ok jal machielo. Ne gidhi gimanyo Daudi. Sama nokele kijana matin mok nyal ma jakwath sama nool mo Nyasaye owe tik polo go sigalagala ni mana jal moseyier ne moyie moolore kuome oganda ne dhogi omoko ka gipenjore to Nyasaye no ang'o momiyo oyiero mana jal mok nyal awacho ni karamo ka Nyasaye oyieri to kata ka nyo ok inyal tibiro nyalo kata ka nyo ok iromo tibiro romo kata nyo ok ogwedhi tibi gwedhi nikech ang'o in ema Jehova oseyieri ok ng'at machielo awacho ni karamo jodala gi Jeftha oriembe kone niya ok idag ka nikech in kimirwa ok in nonyuoli ka ai butwa en bende oringo kodhi ka wiye okuot ah okone wach ma yande okia odhi ka wiye olugo dhoge omoko penjore to kar nadak e dala ma ok marwa ai nyasaye to kar dalawa to kare ere ma koro ji oseriemba dong' ka ni e pap kaka dang'ni en ng'a ma diresa to kanyo oromo sa Jehova winjo ywakne jok mane oriembe odogo kulore e nyime duto kasaye o Jefte nyathiwa winji chon ne giluonge ni kimirwa sani gikulore e nyime ka giwacho giwacho weche moko ni Jehova ema oorowa Jefte nyathiwa lweny mantiere ni in ema dhi konyowae Nyasaye bedo telo. Jehova koni winjo. Jef jadogi. Lwenyno in emidhi loye. Iwinjo kata oriembi e dala. Iwinjo kata inindo mana kech. Iwinjo kata in mana chi liel. Iwinjo kata in mana nyathi kich. Kumichaki onge. Piny odianyi. Dhano nyieri kaka ichaki onge siboyi oromi. Tuoche thiano ni kod weche matek. Duk wuoyo kodi wacho ni winjo. Kata dawu be nowuotho duk. Minu nowuotho duk nyaka kwaru te. Keche mane onego gi e dala ka. Owacho karamo ni mano ne jogo. E nying Yesu ok in. Ibiro yudo gik mabecho nikech ang'o? In ema Jehova oseyieri sani. Odwa timoni. Aluoro nying Yesu ratego sana matimo gik madongo. Nyasaye no ngima kendo pod otimo. Notimo ne Jeftha e yanga ka ji neno. Obiro timo ni e pap ka ji neno. Be nogoni siboyie kama opondo. To kawuono ibi timni gweth kod gony kod luong e lela ka ji neno kama nikech ang'o Jehova oseyieri in ma Jehova oseluongi in ema kwayi kama intie kik iyie lok wach malong'o ma oseyudo ni ka wach ni eri mondo obed wach malong'o makelo ngima Hosana to romo winjo pako eto kodonjo e dala jomoko to gik mane okethore emoloso te kawuono chunya nyisa mondo ajiwi kod wach mar Nyasaye wuodo Gideon ma wuod Joash. Sama lweny otugore, jo-Israel ringo, dhano pondo, en bende oringo pondo. Sama nopondo ei rogo moro kama, kodi nocham gich jolweny, adui ni oko moseketho gik mathoth. Jehova kone niya, iratego kama intiere no, a oko kendo iwuogi, nikech aseyieri Asewali, aseluongi ne tich malong'o midhi tiyo kitelo ne joga. ma nyaka lo lweny. Gideon temo wacho weche moko, Jehova yawa, an ana wapondo kar ka manyapni, be en adiera ni an emiwala? Oketo weche moko ka Jehova otimo te sano. Eka owacho niya, Jehova, ka an emiwala, an emiyiera, an emiluonga, abiro biro, ok anawil, abiro tiyo ni kaka dwaro. Gideon odhi tiyo ne Jehova kaka Nyasaye owachone. Nikech ang'o? En ema noyiere sechego. Kawuono abiro mondo awachni ni pok okethore. Iwinjo mamana? Pok okethore. Jaduong' pok okethore. Maditam Jehova Nyasaye chako duogo mondo otimie gik malong'o. Pok okethore. Maditam Jehova timie gik mabecho. Iwinjo gima okone Paulo, okoni winjo Paul, kawuono asewali, aseyieri, aseluongi, winji, dhiyo mondo iti. Nyasaye koni Anania niya, iwinjo sama isetimone gik moko duto to en bende aseyiere kendo masirini te mobiro romogo asenyise kendo asewale tiwinjo en kod wach malong'o maketo kuome ok wachne wechene biro dong' to wach madhi keto kuome to biro siko manyaka chieng' mano miya mor mondo awachni niya iwinjo wadwa waseromo wasego mbaka wasetimo achiel ariyo kata kamano wanawere to wach mineno yalo ni ok noweyi wach jehova ochung' kare kende wach jehova ni kod teko wach jehova oting'o gweth wach jehova oting'o gik malong'o obiro timore ni kawuono kaka notimo noganda cha in bende obiro timo ni gima tame timo onge nikech ang'o in emoseluongi in emosewali in emoseyieri hosana owinjo pako onyalo manyi e pidh yugi kama intiere no mogoli moting'i malo kawuono alando yesu ratego manyo ng'ato yesu ratego dwaro dhako moro kawuono injili nogo dwaro jaduong' moro molero ma kaka ochaki otame tiwinjo in emosewali in emoseyieri in emoseluongi ok ng'at machielo mine yiene kama intie kendo iwachne jehova ka an emiluonga to enda e timna gik moko te midwaro mondo nyingi oyud duong' iwinjo singri gi jehova mondo ine gik madongo moiko mondo otimni sani aluoro nying nyasaye loch kod teko kod nyalo en mare winji mamana winje duong' nyako awacho ni karamo kijana pok okethore bende tamo nyasaye oseluongi osewali oseyieri mondo otimni gik madongo onge gima notame kata otek machalo nade otek ne ng'atno ibed otekni ok otek ne jehova iwinjo kadwaroni en yie kuom jehova mondo otimni ng'wono go chongi piny kama intie mondo walam nyasaye Nyasachwa kendo wuonwa, Hosana ratego, chunya ogeni mang'eny, setimo gik madongo. Ing'eyo mamani, jaduong'ni bende ing'eyo, kijana ni ing'eyo, nyako ni bende ing'eyo, akedo ni kanyakla, obed pek mane mokadhe, Nyasach polo, yiere kawuono, luonge kawuono, wale kawuono, nyise gik malong'o, timne oni kod ranyisi. Kama wach nokwame, Jehova dhi mondo igol mondo ichiwne nyingi onwang' loch e wi gik moko te, gimoro amora mwapenjo gi mok wapenjo, Jehova timo, ok wachuno to wasayo e nying Yesu Kristo ma Jawarwa, amen. Ibe kama intie chunya nyisa mondo ajiwi iyie kuom wach ma wayalo kendo iwachna amin. Nyasaye mondo ogwedhi mana kaka awuoyo kodi mokwongo. An Pastor Bernard Otieno, an wuod Wiso ma jakochia Kamenya. Sama awuoyo kodi ni atiyo tij Nyasaye e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church Dandora, Nairobi. Akwayi kama intie, ka in machiegni gi Nairobi ka, bi mondo walam Nyasaye. Nyasaye osekelo nyithinde moa e tung pinje duto te, mwayalo godo wach kendo watiyo tij Nyasaye. In be waluongi kendo warwaki e kanisa, bi mondo wati. Go namba na man kanyo no mondo iyudie gik malong'o, iyudie gik mabecho. Tine Jehova, chiwne mondo ine gik malong'o. Akwayi kuom ng'wono kendo ajiwi kendo adhiri ni kiyie kidwaro to yie gik malong'o ma Jehova osewacho mindi yie kuom Jehova no mondo ine gik madongo ma Jehova timo. Iwinjo jal madwaro gweth tiyone Jehova no biro tiyoni in bende ka imanye kod gima nade ma in go. Or sadaka mari kanyo, or chiwo mari kanyo mondo ine gik madongo ma Jehova dhi timoni. Bi mondo walam Nyasaye e kanisa kama jotich Nyasaye mosewalo nitie. Wan kod owadwa ma wuod Awuonda watiyo tich Nyasaye. Wan kod owadwa Barnabas watiyo tich Nyasaye. Wan kod owadwa Alex watiyo go Nyasaye. Wan kod Bishop Julius Otieno ma wuod Odondi. Nyasaye maratego manowalowa kanyakla, manoriwowa. Mindini bende oriwi kodwa kanyakla mondo wati kanyakla. Nyasaye mondo ogwedhi, Osana mondo umi, Osana oting'i malo, Osana oseyieri. Mini kawo thuolo mondo iwach niya, Osana ka an emiwala, kendo an emiyiera, kendo an emiluonga, analuw bang'i kata piny ber kata piny rach, to an atini atiya nikech nyalo kod teko kod loch iyudo mana ng'ato bolore e nyim Jehova Nyasaye manyalo duto, mini onyalni odi, onyalni e tiji, onyalni pangoni, onyalni e yoreni te, mondo Nyasaye ogwedhi e yore te. Amin. Osiepwa Jehova ma jahera, kidi ma jogedo dagi, to emoloso ngimawa, kidi ma jogedo dagi, to emoloso ngimawa.